kendo bende githoth to wati katika gikanyo weche ma iwinjo osiepa ne owacho yes but yen gima lit nikech kipenjo ni to ang'o madwa tim mondo mi japur magwasi mapuro oduma cha odumbe ochope e chiro it is so simple in kaka governor ket jogi kanyakla e sako migi support this system create market linkages idhi adhia kata mana dhok mitero UAE ka idhi adhia kambi kami ipango ge ndiko ni adwaro ni umia direct access mar Homabay County adhi lok riwo jopur mag jamni te kanyakla kaeto koro mae bei mudhi winjre pa kilo koro ini choko mana gigi ka to gibiro through one koro an kaka japur mara en Ramogi Homabay town ka Homabay County. That is how you do things. So the sum total kata ripo mar gigo mowacho duto kate. Yes. Any infrastructure apaya koro ber. To koro gari madwa ringe. Kidecide ni yo iloso maber tidwa kao chakla kata tinga motii emikete to koro wachu. Nyako Ramogi wach kitieki. Joma notieke nyako Ramogi